Bang yudo goch kowuok kuom tim skund sekondar ma Dagoretti High School e finals mag tuke adhula mag sikunde sekondar, tim mar Highway High School biro wuok pacho ka endi tich ang'wen ka gidhi e tuke mag sikunde sekondar e piny mar Morocco. Highway nong'ado tiko mare mar tuke mag sikunde sekondar e piny mangima bang' chopo e finals mag sikunde sekondar e Afrika ma ugwe higa mokalo mane obagi e piny ma Tanzania. Highway biro ting'o nying Kenya e tukego machakore tarik 22 dweni e piny mar Morocco, ka kocha mar Highway Baldin Odemba lero ni gibiro tugo ma kawuono en kindgi gi Dagoretti ok bi kelo negi buok ka en achiel kuom ikruok margi. Tim mar Highway nitiere grup mar H kama oting'o tim mowuok Liberia, Kazakhstan kaachiel gi Bulgaria. All the matches we've played so far were kind of preparation for us. We've also played a number of good friendlies, especially with Division 1 teams. I feel that we are prepared. Sometimes there's a lot of pressure when you're playing maybe at home or when you're playing against a certain opponent, but I believe that we've prepared well and we are not going to participate in Morocco, but we are going for competition.